Tarik 29 dwe mar 11 higa 2022. Higa mokalo odiechieng' tarik machalo kama, Ramogi TV nochako chenro mage ayanga. Kawuono waingo higa achiel nyaka ne Ramogi TV chakelo ni chenro mage. Machiegni e weche manyien mag Migago mokwongo e chak mar higa mar 2 mar lendo mawa Ramogi TV, to kapok wakelo ni thuond weche, kapok wakelo ni weche adimba, wawinja ne thuond weche. En mor ne jolendo, johera kod jokanyo mopogore opogore e sama Ramogi TV orwako higa achiel nyaka ne chake. Doho mayalo buche jotich owito oko bura mane chungo chenro mar piedho jogoro mongirore. Kweth mar Azimio obago romo mar chano odgi kod twak ewi tijgi mar keto sirkand Ruto tesre. Machiegni nyinga Milton Ochieng', doho mayalo buche mag jotich owito oko bura mane chungo chenro mar piedho jogoro mongirore. Jang'ad bura Nduma Nderi nowito oko buche manochwale dohono kowacho ni ne ok otimgi e saa mowinjore. Koro od bura dhi chako chenro mar piedho jogoro mongirore maromo 51 mane jatend piny Kenya William Ruto owalo. Maloyo jodolo 300 mawuok e gwenge mag Thika kotelegi kod jadolo machon kendo jasiasa David Ngari okwedo kang' ma ogai mar ODM Raila Odinga okaw maluongo jopiny mondo mi oyuorie konyo sundo piny owacho mar William Ruto kaka yorno mar keto telono tesre. Ngari makinde malach osebedo ka kwedo William Ruto nowacho ni nochune ni mondo mi oping William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma owacho ni telo makare ne otamo e kinde manene apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Ngari opoyo Ruto mowacho ni osekawo kenge makare mar reso piny Kenya mowacho ni ne ojoko podho e lwet piny owacho mokalo. Serikali hii I believe is the best. Kitu ya kwanza, ule president iko hapa amepitia tabu kama sisi. Alikuwa anauza, alikuwa hoka Nakuru, alikaa Kawangware. Amekuwa funzo kubwa hata kwa watoto yetu. Mtu aweza kutoka mafumbini akule na ufalme awe mfalme. Serikali haijafikisha hata miezi 4. Watu wanapatiangu wa muda. Hata kama wanafanya, si hata mtoto akizaliwa, hata kama mtoto akija kunye kwa suti yangu anikonjolee, nitampiga kweli? Si mpaka awe mkubwa na mfundisha studio ile. Hii serikali ni serikali haijafanya makosa yoyote. Maandamano ni ya nini? Kwa sababu mtu alikosa ukubwa. Hebu ni wengi walikosa kama ndugu yetu na nasapoti nini? Serikali. Na sisi kama Wakristo ambaye tuliomba kwa sababu ya serikali hii, tunaisapoti kuliko serikali nyingine yote. Chenro matimo piny madongo ma klas 6 KPSEA to kod klas 8 KCPE odonjo odiechienge mar 2. Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo madito e piny owacho notelo ne chenro mag yawo otese mag pinygo okinyi ma kawuono. Ruto manoyuore sikund primar mar Joseph Kang'ethe kadak ma Kibra osingo ne jonyuol ni piny owacho ni kod chenro makare ne nyithindo motimo piny mar klas 6 machano donje sikund secondary madundo midendo kaka Junior Secondary School. Olero ni aput marango chenro ma somo ma CBC machiegni ni biro golo ler ewi kuonde ma nyithindo ma dhie sikunde ma secondary madundo biro dhie. Are so blessed. I want every official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams, to make sure that there are no incidences, that there is no disruption, that there is no distraction,
and all our students have an opportunity to have their examination in a tranquil environment. I want to tell you, the sky is the limit. Be focused and concentrate on your education. And one day you'll be men and women of substance. So I want to thank the teachers for preparing you well. I want to thank your parents for taking care of you, making sure that you are well fed, you are well brought up, you have good clothes, and you are in a good position to come to school and learn. I want to thank the teachers who have prepared these learners for the good job that you have done. And I want to say once again that the teaching profession is a calling. Nobody can compensate you adequately for what you do. It's a sacrifice. And that is why we are calling for respect for our teachers, because what they do is a calling. It's such a huge sacrifice. I have also been told that you have 27 teachers at a TSC and 5 teachers employed by the Board of Management, which is quite a burden to our parents. And since I have come here, I want to give an undertaking that the 5 teachers that are employed by BOM are going to be employed by TSC in January, when we are employing more than 30,000 teachers. Jotelo makweth siasa mar Azimio kawuono bago romo gi jod bura mag Azimio ka gitwak weche mag chano duond burano kanyakla kod keto sirkand William Ruto tesre. Jafwambo maro Eric Owenga oyuore bura makamano kendo gi thuolo ni Eric Owenga kaponi winja kama intiere no inyalo keto wa ler ni to romo makamano osechopo kanye to gin jotelo mage moseyuoro to moko kuom gigo magiselose gin mage. Eric Owenga, thuolo en mari. Awinji malera hinya Milton mana kiwacho no abiro ni achiel kachiel kok alwora ma Karen kuma giesani romo mar Azimio la Umoja mabende otisi kaka parliamentary group meeting mano kalore kod oboke manyogol kod duond burano kata riwruok mar Azimio ni odiochieng' kawuono gibedo kod bura mar kata modluongo ni PG odiochieng' ma kawuono. Giesani burano osechakre kendo no yanga kod jatend kweth manok od bura mamalo mano migosi Opiyo Wandayi mabende en jaod bura ma Ugunja. Jogo moseyuoro ka mana king'eyo ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ni ka achiel kod jatend duond bura ma Wiper migosi Kalonzo Musyoka ka achiel kod manen jaod bura ma jatend jalweny ma jolweny machon ma pacho ka Eugene Wamalwa mago gin kuom jodito moseyuoro ka gimang'eyo ni bura ma kawuono ni en mana mageto kata kelo riwruok mar Azimio motegno mondo ginne kaka ginyalo rakre kod piny owacho mar Kenya Kwanza ma gie sani gisebedo kod ng'ur mokalo ka giwacho ni nitie gigo ma ochano timo ma gibiyie kata nadi kaka riwruok makwedo piny owacho. Achiel kuomgi en okang' mar biro commissioners mag IBC ang'wen ma giwacho ni ok gidwano bede e commission no. Koro giwacho ni ok gibiyie kata nadi mondo mano otimre e kind gik moko kaka nengo mangima ma giwacho ne koro tek to tani jopiny ok gibiyie mano otimre. Koro gie sani gima awinjo kata gima wang'eyo ni gidhi mbele kod twak bang' ka gitieko kanyo to gibiro pimo nan to gitieko nang'o. To gima ng'eyo ni kaluwore kod kaka siasa mathuolo ka osebedo tok yiero nyaka kawuono, waseneno ka ywak nitie ahinya kuom jotelo mag Azimio ka giwacho ni piny owacho samoro kotelni kod jatend piny William Ruto osebedo ka temo donjo ahinya to gwenge ma Odinga nie kod mapek mokalo. To bano bende osoyangre kwana ni moko kuom jo od bura manoyier e bwo Azimio kata mane ODM giwegi osebedo ka giwacho ni gibiro yikre kendo gisoyikre mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza mak mana ni mondo giyud dongruok. Koro aparo ni gima kamano osebedo luor ahinya ni kweth kata telo mar Azimio. Koro bura ma kawuono ni en mano mar neno ni to gigo mbaka mondo ginen to onge jotelo kata mag lakini ni sawa tuendelee obed machiegni kod piny owacho. Ng'eni giko dira mokalo chieng' tich abich bura machal ma ano bag Naivasha mano onywando governors duto moyier e bwo Azimio. Kumano Odinga bende temna wacho ni odwaro mondo jogo bedi tuch achiel mondo kik gibarre mondo piny owacho mar Kenya Kwanza oyud nafas makamano. Gima nyako ni bura ma kawuono ni wageto ni jotelo mag Azimio bro yuoro kama ng'eny to nyaka sani ka ng'iyo kuma bura dhi nyime ka aneno ka jotelo kata moyier jood bura mana ka nyaka sani gin manya robo 20 kama
mobalo kod kaka waparo ni ginya biro kamo ochopo 100 gi wiye kumoting'o jotelo moyier yotiko mar Jubilee pokwaneno ka moko chopo ka kata kamano pod ang'en gibiro biro podi to en gima timona rito nito dhi chalo nade gima nyako ni en sani ni burano ibiro tele kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ka achiel kod nyawadgi Kalonzo Musyoka mondo gine ka ginya dhi nyime kod tich makare mar ng'iyo kaka piny owacho mar jatend piny William Ruto dhi nyime. Inya paro bende ni Jumapil mokalo ni Nyusha Odinga kobayo e kaunti ma Kisumu nowacho ni kochakre tich adek makiny obiro chako romo kod jopiny kendo odhi chake Nairobi ya alwora ma Kamkunji maneno ni odhiro kata keto piny owacho tesre mondo kik tim gigo mabiro hinyo oganda jopiny. Kaka mana duoko i studio ko kae an Eric Owenga makona kingi penjo machielo Milton. Erokamano ahinya Eric Owenga gi thuolo ni aonge penjo wabro nwang'o mathoth koa kuomie weche manyien mabiro. Wadhi nyime nyaka Ramogi kama oyudo ni chenro mag winjo bura ma commissioners 4 mag IEBC biro dhi nyime toka okila Francis Wanderi kwedo tend komiti mar od bura ma winjo buchgino. Okilno wacho ni onge gi geno gi kamatino ni dhi golo duoko ma ok omakore gi siasa madhi nyime gi thuolo ni. A person as a witness, but that person would be cross-examined. So I do not think we need to belabor that point anymore because our letter was explicit as to what was going to happen. As you might have noticed, I have not touched on the issue of jurisdiction because that was settled. And I, as you said, would appreciate what the findings of res judicata would be. And neither am I trying to sneak in a backdoor appeal. That is not my intention, Mr. Chair. He hasn't specified which document specifically. Further, Mr. Chair, according to the Petition to Parliament Procedure Act, as the petitioner, we've complied with that act, which does not require us to supply any further documents apart from the petition. Nyakaramogi yena monda ka oyueyo mokwongo e chenro mar Migago weche manyien mag Migago mabiro ni e higa achiel nyaka ne chak Ramogi TV. Parni bang' ka oyueyo matin wabro nyisi mathoth e wi gino ma jopiny wacho e higa achiel kaka giseneno Ramogi. Waduogo bang' thuolo machuok. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. Ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View sasa. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana.
Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bas, korkwa chope chuny Migago. Kawuono en odiechieng' maduong' ne johera, jolendo kod jokanyo mopogore opogore mag Ramogi TV korwako higa achiel nyaka nochak lendo tarik 29 dwe mar 11 higa mokalo. Waikonu mathoth kendo modhuro jumani duto te. Jofwambo mao mopogore opogore noloso gi ji e boma ma Kisumo to gi bombe mamoko kendo wawinjane kaka jopiny osebedo ka neno Ramogi e kinde mokalo mar higa achiel. Iluongan Joseph Mondi an wod game to nyinga mang'era go e chuny boma kaka jagorangi iluongana Bala Wanga the deep state to an Ramogi TV ni mora mokalo tich ang'wen koro maroma ni chap saa 2 nyako chia nega agombo go wakacho wachupe ot ni tich ang'wen thinda riembo oko te adongi TV ng'ata chiel aneno nyako chia nyako room mora malich mokalo. Ramogi TV at 1 mita duwa. Akwayo jopiny mondo med neno Ramogi TV mane marwa mondo dhi mbele. Ginyinga iluonga ni deep state. Mana kaka Ramogi nosechakore, ano mora gi mokwongo. Omora mang'eny kabisa. Niwacho kichiwachoga pile ni apart from education, gima important en ga information. Ramogi se inform moloyo maduong' moloyo news kata kaka gigolo nikech iwachoga niya nitie seche moko machino moko ma kisungu nyalo kalo ni kata Kiswahili. Ramogi kele gi dholuo manyachon cha miwinje to tiro moro bentiere kanyo chiro moro ni kaka inene gichaber nikech igolo pachi mandani kabisa gi paro gi kama intiere omiyo Ramogi mitna. An gi nyinga iluonga ni Wycliffe Lagotien. Ramogi at 1 en chenro maber kabisa kendo gima Ramogi morago kabisa en gimoni penj laktar omiyo yawa mang'eny tinde ji kadhi osiptal ing'eyo gima tuoi kendo ing'eyo yen mimuonyo omiyo wayudo puonj mang'eny kokadho wayudo dakteche mopogore opogore tuoche mang'eny ipuonjowae kaka wanyalo dak chiemo onego bed ni wachamo kaka wanyalo timo zoezi omiyo Ramogi at 1 dhi unyime kendo ujiwo yawa mang'eny kendo apart from neno laktar wayudo jipo kokadho kuom Ramogi wayudo knowledge mang'eny. An gi nyinga iluongo ni Moses Samora. Ramogi at 1 sani koro osemiyo ji tete mane luonya sa hol bede dayo ma ok nyal winjo dhok moro kata ok nyal neno sinema moro ma ok owinji sani ikele gi dholo miluongo ni Ramogi. Gimar ariyo nyithindo oketo nyithindo sani koro bisi nyathi ok yud ka dhi tuga ka sa ma thapi oromo nyathi ni ot ok bi yari nyathi ni aringi yari ni mana nyathi ma jomo kama nyathi ma kama sani ka thapi osedonyo nyani nyathi ni ot nyaka nindo teri. Ginyinga iluonga ni Alfonso Chungo an jadak e Kisumu ka nyaka ne Ramogi TV bi sani joluo nigi lokruok maber kabisa weche mag habari mane kalonwa dongruok mane timore mane lando gi dhok mopogore sani wa understand kabisa ing'eni gima ng'ato wacho ni miwinjo gi dhogi ma ng'ato ok dhi lokoni nyalo loko ngimani maber kabisa. En mor marwa ka un bendo mor gi cheno mawa to mane dala mar Kisumo kanyo James Okoth nyiswa ne ni to jopiny wacho nang'o gi e thuolo ni achiel kachiel kiloso kodgi mondo gimi gi pachi gimi pachgi e wi Ramogi TV. James Okoth thuolo en mari. Erokamano Milton awinje yo makare kabisa abiro ila achiel kachiel ka wantie chiro makibuye kama johera wanitie kendo gimor kabisa ka Ramogi TV dialo kata hingo higa achiel chakre wadonj e chiro mar fwambo. Adwa migi dakika matin kende mondo iwinja to mor mane magin go kalore gi weche wa molande Ramogi weche motudore gi fwambo weche motudore kata mna gi chenro marwa mondo mi wang'e to bende gi mor gi weche mwakelo gi wang' jowi marwa mar Ramogi TV.
Erokamano, adwa chako kodi adhi makoni. Chagi nyingi kirako kamera nyingi chenro mane mihero Ramogi TV? An nyinga iluongo ni Jane Magoha. Ahero Radio Ramogi TV nikech Ramogi TV kelo weche mabeyo. Aneno ka jolendo mag Radio Ramogi kaka Victor Otieno Wuod Juma kelo nwa weche mabeyo, dholuo maler kendo dholuo mowinjore ma iwinja iwinjo maler. Jo Ramogi mora nikech giwuotho nyaka piny koni iye magiyudwa. Wamor kodgi ahinya, koro awinjo ni ka gihingo higa achiel to abedo mamor mondo awuo. Aneno ka nyithindo man go mor nikech wach moro nobiro kan tapki omiyo nyithindo kwe kendo nyithindo neno ng'uono maduong' kendo gihero. Koro mano morowa nikech ok gimi nyithindwa ba koni kod koni. Ka nyithindo bedo tayari mondo ne tapki to nyithindo mor seche duto. Mane mor na Radio Ramogi kendo chunya mor mang'eny. Ahero Radio Ramogi gi tekona duto te kendo giwacho dholuo maler mowinjore. Erokamano, ng'isa giming'eyo kolure gi tugo mar tapki. Aneno ka en tugo no ma kinde duto uhero kendo uwe ahinya wiye. Erokamano, kakwongo arawe nyinga, aniluonga ni Mero Uma. To e tugo mar tapki, ahero tugo mar tapki nikech puonj ma en godo. King'iyo nyako ma tapki, king'iye kako tugo, to nyisi ni kata obedo ni nyalo kale tembe matek, to puonjori gi wach tapki, tiyudo ka wach tapki ber. To gi tugo mar nyakochia. Tugo mar nyakochia bende morowa ahinya nikech en tugo makelo puonj kuomwa. Omiyo Radio TV Ramogi ahero kabisa nikech opuonjowa kendo miyo nyithindwa bende bedo gi puonj makare maonge gi shida moro. Erokamano ahinya. Nyiswa kony miseyudo kochakre wachaki tipo mar Ramogi TV. Kony waseyudo mang'eny ahinya moso oganda mag joluo. Mokwongo chon wan kaka ne wan gi mon madongo e udi makane gi watch movies mag Citizen, other languages. To sani Ramogi ber, they don't need any translation. Donje wigi direct kendo gi mor kabisa. Mar ariyo, we need more movies and more comedies apart from Tapki only and Nyakochia. We need more. Yes. Awadonje chiro ka higo no mbak Nyakochia. Nyiswa en ng'ano mihere tugo mar Nyakochia. An nyinga Rose Nyadira. Ana Kibuye. Mokwongo Nyakochia ber na nikech gik ma Nyakochia timo ber. Kata nyocha en go tedo chapat, tedo chai, to omiyo ng'ato chai mandasi be itedo. An gino mora malit nikech aneno nyaka tapki ba aneno nyithindo be neno, aneno ka Nyakochia dhi maber. An akwani ya ni Nyakochia dhi mbele gi tapki bo dhi mbele. Wer moro ni losonwa sama ne wadonjo, were matin mar Nyakochia cha. Nyakochia en mane cha ya enuri gi Nyakochia kendo an awacho ni ya ni mondo Nyakochia odhi ogol enuria e jera eka wamor. Erokamano Milton. Mago weche ma wayudo e chiro ma Kibuye ka kama gin moko kuom joherawa mayudre e kaunti ma Kisumo. Wadhi mbele gi wuoyo kodgi kendo wadhi mbele gi go mbaka kodgi mondo wawinj ni to higa achiel en okenge mage mwasego kodgi. Milton, inyalo dhi nyime gi weche manyien. Erokamano ahinya. Gima mora ni Nyakochia odhi ogol enure jela sirikal ema gole ji. Ka ok kamano to bende e kambi ka bende Royal Media Services wabago nyasi mar adhai, wabago nyasi mar thum, en mor manade gi ng'ado kek higa achiel nyaka nwachaki. Simpros Okinda ka inoko kajo nyiswa ne ni to nyasi wadwa bago machal nade. Simpros Okinda kapo ni nyalo winja oko kanyo ero kama wadwa bage nyasi maduong' mar thum gi mor gi ng'ado kek. Simpros Okinda inyalo nyisowa ni to chal nade kanyo mondo jopiny one kaka wan bende wabage ka. Nyakora Ramogi jwang' mana kaka isewinjo no. Kae ema waike nyasi mar tipo ma bende wabiro bedo godo ka ochakore sa 10 mar godiochieng'. King'iyo toka kanyo dich dhi nyime mar neno ni chenro ni odhi e yo makare mana kaka ing'eyo odiochieng' kata higa achiel mokwongo mar mane miketo e nyasi maduong'. Kata bedo ni samoro kata kinde duto to nyathi matin no ok nyal chiemo kata ok nyal chamo diel
ma oyang. Kata kamano en nyasi maduong' bende ji hinyo timo. Mana kaka mano Ramogi TV kawuono ni ridhi bago ni nyasi. King'iyo batha ka ng'eyo ni chenro poko rumo. Kata kamano wabiro bedo koda jathum maratipo mano John Junior ma bende biro go thum kawuono kaeri ka bende wan gi nyasi mar chopo higa achiel. Ka opogore kamano nyako Ramogi chuny thum, chuny banjo, chuny nyasi biro bedo e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu kanyo ma bende biro bedo koda chenro mopogore opogore ka moting'o chenro mar thieth ma bende biro bag nono e skul mar Victoria. Mano manitiere toka pisi mar governor kama bende okwau duto mar mondo mi uchopi ne nyasi kata chenro no ero mar ng'iyo chalni mar ngima. Kopogore koda mano bende biro bedo koda puonj mar tiyo koda peini e yo makare ne jo boda boda. Magi duto dwe mar 11 higa